CPA Zaki, odhi chalo nade nikech higa achiel ni kantie paro mag chik mag wacho ni osuru moko chake dhi duoki. E thuolo ma higa achiel dong dhi do ka gigo serumo ke wacho ni kochopo giko dwe mar 9 paro mag chik onego bed ni osechopo e od bura kacha. Odhi chalo nade higa achiel. Adi ma dhi bedo kosekadho kata ka gintiere kar kae. To kema kora wacho ni niya, nyaka wang'i wan wawegi gima wadwaro. Gi gima wan go. Gi gima waonge go. Kama waonge go e musuru donje cha. Ti penja nto wan dhi neno ng'anyo machielo koso ok wadhi neno ng'anyo machielo. Emomiyo nyisi niya, wan kaka jopiny kapok wang'anyo wabende nyaka wang'i gima watimre nade wadwaro. Ok dang' wach ni ok idwa nodhi oholo oko. To kendo ka wan iye ka osuru be ok idwa nade nokaw. Kama pogra gi sirikal e paro era achiel. Kar ka osuru to sawa. Kama wapogre en osuru ni ikawe nang'o Cleophas. Ok inyal wacho ne ji ni eco levy dhi biro. En eco levy e wi ang'o gang'o. Iwinjo to ka entie to en atamalo mane. Osuru ok rach lakini gikaw ka giketo atamalo ang'owa piny. Kata kaka giwacho ni for 150 shillings per kg of plastic giduok gino piny to giwacho ne wan enywa gole jopiny nyo rejecte to waduoge kochalo kama. Nikech osuru nyaka choki. Whether we like it or not. Nyaka choko osuru. Lakini gima kama wapogre paro gi sirikal en niya ikele kidwaro osuru maromo nade ewi pesa maromo nade kata aloso pesa maromo nade to ewi pesa maloso no idwaro osuru motimre nade maromo nade. Kanye ma problem nitie ka gidhi magi repackage gigi magi duogo gi yo makare gi address commodities magi dwa kete gima bende okayie kod gi Cleophas nye gi wacho niya ni gik magi dhi kete gigi ok gin gik ma dhi affect ngima dhano. Onge osuru ma ok affect ngima dhano. Kanyo nyaka wawinjire gi mbadini. Onge osuru ma ok affect ngima dhano kata masani. Iwinjo? To kik wang'any. Ponono ni gilose to giduoke ka repackage maber. To repackaging mawuoye en ang'owa rate. Nikech mondo bed ni osuru ni jogi dwa kete ma giyude. Tineni nyaka gikete mane gima dhano dhi nyiewe duka. Ok inyal keto osuru gima ok nyiew. Ibiro kete gimi nyiew to kanye matabu nitie. Koro kikele tikele ni ene rate mane ere kaka repackage ere kaka ilose miduoke ka gikelo gigi nyaka gilosgi to nitie gima iluongo ni public participation mahinyo japiny. Gima mbadi nyaka ng'e kama entie ni gima omiyo japiny go kuku en nikech japiny onge information gima omiyo ing'adi osuru. Ka ginyalo timo public participation to kik obed mani public participation ni mondo gimit gimiluongo ni legal threshold kata ni mondo gibed ni kik bed ni court nyalo wito gini oko nikech ne ok watimo public participation for formality apana. Gibed genuine, very genuine. Gitim public participation to i public participation ka giwach ne japiny wan wakaw osuru kuomi kama nikech gima kama kilero ne gima ler ok ginyal go koko to mae ok ilero tichuno gigo tiba wach ok timre mano to gibro neno ng'anyo machielo. Kamano.